ODM. Neno ka gitimo mana romo margi mopogore ojendegi gin gidhi e linda wananchi to unu dhi e linda ground. Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mi gibed kamoro achiel? The party nyaka bed gi order. And gimoro amora ma ng'ato timo, obed siasa, obed ohala, discipline nyaka bede. Koro mianto gima nyalo nyiso ni ka jowa negi party system, ji mang'eny timo gik mopogore opogore moko winjore e party. Kata korwa koni nitie jomoko manyalo bedo kor party leader, but kaka gitimo gik moko kamoro ke kaka onego tim. Mago be waseyude complaints kata kuom johera moko mag party monge kata rank e party. Taparo ni gima duong' ahinya ni nyaka gilu kaka party dwaro. To ka gidagi luwo mano, to disciplinary nyalo bedo. And disciplinary no ken gimoro manyien e ODM. Anyalo paro ni ne nitie Secretary General mar ODM mane very powerful and very vibrant and bene wiye bith ahinya, maniluongo ni wakili Ababu na Mwamba. Kanoko luwore gi weche mag chama, embe nogole mna oko. To sama nogole no, we got even a better Secretary General in the name of Sifuna, who has been very vibrant to kendo oriek and ineno ka wiye bith. But kata wiye bith to kionge discipline mo kinya respect the party leader and the party organs, then okinyal, the party okinyal beda no ling kamano, kechi nyalo ketho ji mang'eny. Ojende miwacho go nitie moko